Erokamano ahinya. Wach matek mokalo sirkand kaunti ma Kisumu nyocha ogolo milome moro ka bende ni lakteche ma ng'anyo kamoro sach gi mar dwe ni ok gidhi yudo nikech ikwanogi ka joma ne onge tich. Ng'ama otiyo michulo? Ng'ama ok tiyo ok chul? Ing'eni VJ kapok Fred owuoyo gin ema paro ni sirkal osebet ka wacho niya ni lakteche gi dongo osebet kwa chulo to ging'anyo. Gimok ging'eyo ni kata sama daktari ng'anyo no ing'eni kogoche ne monyise ni nitiere emergency ing'eni kod gi mar practice mokwongo en save life. Onge laktari mabro ng'iyo ka ng'ato tho kama to wacho niya ni koro wane ng'anyo kata kotho to tho athoya. Kata obila mineno koro sani wacho ni bro tigo no kasa ni kidi dango e mbele laktari gibro chunga che ka ging'iyo ni koro ing'eni sani wang'anyo koro kwanya konyo nyaka gikonye. Gibro konyo mokwongo eko bro dhi mbele gi gimang'oa gimotimo. Koro kata kinjo ka sirkal wacho ni jogi wachulo pesa to kotiyo. Ng'eni ng'anyo gino chako gokinyi to rumo sa 12 odhiambo. Laktar tiyo nyaka otieno. Erokamano. Fred, en wach malit ahinya. En wach malit ahinya kaka jopiny chandre ute mag thieth mag piny.